next mentioned date. Okang' mar adek mar baro ringre jok manokuny kowuok e bunge ma Shakahola dhi nyime kotelne kod jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor. Odiochieng' manyoro maromo ringre 26 ne obar. 13 ne gin nyithindo to 12 ne gin ringre jomadongo ka 2 to ne ok oyang hikgi. Ringre 27 osebar e tielo mar adek ka 67 to pod odong' kendo rito bero chakre kawuono. E kwan ni bende ringre 16 noyangi ni notho gi kech ka 12 to ne ok oyangi kaluwore ni ne ringrego eko osetuo mokalo. Jabero mar piny owacho Johansen Oduor okoni nonro matut bende biro dhi nyime mar yango gima dine kel tho ogandago. As a result, currently we are unable to tell that by now. So far we still have space because that container has enough space to accommodate all these people. And of course, once we've done autopsy, we're also doing embalming. And once a body has been embalmed and tagged very well, there's a way we arrange them so that now we create space for other bodies.